kuom ng'adi ang'eni idhi nyime mondo milere ne oganda gigi matimore. Wawacho wechegi mag bonds, domestic bonds, kata kama gintiere kacha treasury bonds, kama gintiere gi. Bende oganda nigi ng'eyo ni ginyalo gamiyo sirkal hola, to bende sirkende mokalo bende gisebedo ka gikawo giga e kendo nikech penjo mantie ng'ato ka wacho ni weche mag hola ka piny wacho kawe kuom jopiny onyako ni mana kacha ni samoro wadhi e bengi mane paro ma jok moko nigo giwacho ni sirkal bende koro dhi mane bengi modhi kawe hola ni emembe koro chomo kacha koro sirkal kawo hola kanyo wambe wakawo hola omenda dhi romo jopiny edier. Hola mar sirikal, these infrastructure bonds, kata those treasury bonds and bills, gin gitenya margi kata tam margi. Omiyo inyalo kinde mora mora ma sirikal dwani mondo oyud pesa kowuok kuom jopiny, to gibedo advertised ticket gi tender a newspaper under Central Bank of Kenya. Ibiro neno kanyo ka gi invite ji mantie gi pesa mondo dhi mondo apply to kiyudo depending on ni ikawo ma short term kata ma long term. Mane kaka gi raise that money. So mano e borrowing mitimo domestically. Okay, na biro wuok ne sirikal wuok ni dhi e equity kata dhi Barclays ni miya pesa. Itimo gi through those treasury bonds, treasury bills, infrastructure bonds. Kamano kisakao to koro diti ohala fixed coupon rate. Kwa wachi ni infrastructure bond ni biro mi 10% annually. 10% no miyudo. Emo miine no ka deficit cha. Kawadok gimani wacho ni the debt mune gubeni wachulo 1.6 trillion. 1.6 trillion no nitie 775 billion magain interests. Mobedu accrued from gope mano kauka. Then they yodo 850 billion redemptions kata repayments mose chulo on the principal amount manyo sirikal nitie godo. Koro kawangiyo kadok chien kama ne wacho ni hola ni inyalo hole domestically kata oko. Nya winjo kanyo minister wuoyo to nyo pako IMF nyo pako I think World Bank. IMF nyo wacho ni the total amount nyo wacho special drawing rights and aparo nyo wacho ni at the end of this period nitie hola moko manyo gintie godo unigo bene wan gi 2.63 billion SDRs kata $1 billion 3.5 mago mohole mago nyo wacho sama nyo wuoye. Koro kwadok chien matin e wach sirikal gi manifesto mare mano bro konyo wa understand some of the things mwanene this bill kata the controversial levy mar 1.5 mar housing. Kenya Kwanza kanodonjo nitie manifesto kata singruok mane gitimo. Ka ng'iyo mos any country madongore, anyalo chiwo example mar Singapore, investments nyaka bedi increased. Country ni nyaka bedi en gi high growth. The same country madongore maber nyaka bedi nitie gi high savings. Ka nono most aparo ni mano emanyo motivation mar this particular budget. Emomiyo negi identify sirni abich magi paro ni bro konyogi mondo gi increase the investments growth mar this particular economy. So kachaka dok kendo chude debt burden kata debt service burden nitie gima nyoge wacho ni from the previous regime aparo minister nyo wacho ni ne gichulo ga 247 billion but it has now been increased to around 475. Matiende ni gidwaro ni mondo watem chulo gope wage piyo mondo wadong nono. To wachulo gi nade? Wachulo gi kwa yudo resources magwa. Tichulo gi kikaw moro. Ichulo ka ikaw machielo. Koso bin ikwacho ni wan gi debt ceiling maromo trillion apar. To nyaka kanyo sani wane ochiko gi wiye. 9.6. Kamano.
kama ontiere kar kanyo tiende nango sama ichulo moko gi pod ikawo pod gimedore wiye koso koro ochunge achunga kumo idea maneno ma jogi nitie godo ni hola ma oko nigi terms mage ochalo nitie consequences ke default iseparo ni isewinjo ndalo moko kiwacho ni SGR ni loan ni collateral nen port ma Mombasa ki default to nitie consequences to gitemo ng'iyo and pura boduokie example mar Singapore gima Kenya kwanza temo lin kwayo notemo timo the same in Singapore kama ni ng'ado oganda ma Singapore ushuru and mano ne dhi bedo capital formation koro government ne boro kuom jogi wegi ka wawacho ni piny kaka Singapore usebedo katimo maber en high growth en high savings gima jogi temo timoni emane Singapore chako timo shida mantie godo en idea nitie to implementation gi execution nikech wang'eyo wasedak e piny kae wang'eyo ni kama weche mag omenda nitie wan go ngoe wan go chudhe ma bende dwaro ni mondo ting part of omenda no emomiyo wachako waduk chien to wacho ni the most important thing ka en governance nikech pesa ni ang' nwagole ushuru emomiyo ni neno that finance bill manukelo nwa 311 billion in terms of tax migolo e sidienje ka sidienje ka wasegole oletnde an kaka ng'amondiki ka ng'adhi tadhi yudo ka disposable income mara odhi piny king'iyo 2.7% mar NHIF ichaki mede the 1.5 4.2 matina ni pesa madina dong godo madina timo godo achiel ariyo adek mo